mar kaunti ma Kisumu gi siasa makuno. Duond bura mar ODM ogolo oko e komiti mag od bura mar kaunti ma Kisumu MCS maromo 11 manyocha noromo kod jagoro mongirore e migawo mar arita ma pacho ka Dr. Ramogi Omolo e romo mabende ne oyuorie kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda. Rero mwana kwa Ramogi juan kagima jotelogo ne chala Andhoke e duond bura mar ODM ka kilero na gija mara ma Kisumu Millicent Adiambo. I want to tell you that whatever we did, what you think was wrong, by going to see the interior PS, we are going to have several meetings with the same guy. We are going to have more meetings with the department because we have issues security. Etuak makawuono mar od bura matin ma Kisumu, Speaker mar od bura no Elisha Oraro nosomo boke mowuok e tend od buch ODM ma Kisumu mayango ni MCS 11 duto mane oromo kod jagoro mongirore e migawo mar arita Dr. Ramogi Omolo omikum magologi oko e kamiti duto mag assembly. On the 6th of March 2023, I recommended the whipping and or suspension of the following 11 members with immediate effect from the committees held by virtue of party position and or any other privilege from such position. Number 1, Honorable Vincent Oriembo, Central Nyakach Ward. Number 2, Honorable Gado Lima, Southwest Nyakach Ward. Number 3, Honorable Habil Nyasuna, Masogo Nyangoma Ward. Number 4, Honorable Calvin Oraro, Kolwa Central Ward. Number 5, Honorable Freddy Kudari, Chemelil Tamu Ward. Number 6, Honorable Pete Oiko, Kabonyo Kanyagwalo Ward. Number 7, Honorable Tom Onditi, Humbei Ward. Number 8, Honorable Tom Nyaoke, North Nyakach Ward. Number 9, Honorable Michelle Omoya, North Sema Ward. Number 10, Honorable Caroline Lawin Opar, nominated MCA. And 11, Honorable Regina Kizito, nominated MCA. The decision is as a result of above-mentioned members defying numerous party positions and directions. Jagoporo mar od bura no Seth Kanga no yango ni chik mar golo oko MCS go e kamiti mag od bura matin. En kaluore ni okang mane MCS go kao dhi ataro kod chike mar od bura matin kaachiel kod chike mag duond buch ODM wach mane osir kod jatend kweth mathoth Kennedy oko. Ka ina member ibedo komiti manaka party mochiwoni mewacho ni wagolo kaluore gi chikwa mar standing orders ma namba 159 kodwa ketho chik wajomuluoro chik wacho ni ka in member mar assembly committee minyalo bet go mogik en achiel koro wan jomuluoro chik kodwa ketho chik wawegi committee achiel. Komachielo to MCS go kane loso ewi wachno kane otelnegi kod MCA ma Kolwa Central Ward Kelvin Oraro kod nyawadgi ma North Nyakach Ward Tom Nyaoke e gikone onge chenro makare mane olu mar gologi oko e kamiti mar od bura ka giteno okang makamano gi siasa mar 2027. Omiyo gimowach ni watimo makosa no pok onyiswa. We made demand to know makosa mwasetimo, but for the time being poko nyiswa maneno watimo makosa ni wachayo party, but all the same committee watiyo kod house leadership komiyowa we will work. Kok gimiyowa bende wach ni sawa. Gima timore sani is about 2027 politics. Wach moro ma jok moko dwa tiyo gi nying Raila mondo thuji. Ere ng'ama okero Raila kindwa ka? Ere jaluo manyalo pingo weche Raila? To seche moko ng'ato riembi mondo neni kaka ng'ama rach. Ana wacho gi chir ni ka ng'ato gole committee gi reason to ndik na barua mondo respond to any allegation moketi to kain miya propaganda matindoge to wayie gima ber nyaka chandrine. Magi duto timore sama tend riwruok mar Azimio podoramo ni ok giyango telo mar riwruok mar Kenya Kwanza kod telnegi kod jatend piny William Ruto. Millicent Adiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kwa ya Kisumu County, nyakwa Ramogi juan